Nyakoro Mgajuang gino mabende nonro gi oula nyako dong manandala uchiel kende to koro piny Kenya ochomo yiero maduong' madwe maraboro to kopo ni pok wachako kata kapok wachako Nyakoro Mgajuang wang'iye moko kuom nonro gi mago mabende osegol ka bende wanyingo ni nyisa kanyo ni mar info tracker mogol mana sa 12 odhiambo makawuono bende ber ni wan kode kang no nyiswa nonro matut okong wang'iye mago mag jolar content piny Kenya mano gol gi duol kata gi kambi no mar Ipsos mabende wacho kanyo ni Raila Amolo Odinga ntiere kanyo gi prauchiel kata tamalo mar prauchiel Nyakoro Mgajuang nyalo ng'iyo wang jowi mari kanyo ing'iye ni to Ipsos ne wacho nango nonro mar gi ne nyiso wango kaluore gi mano mabende ne gitimo nonro magitimo e wi jolar content piny Kenya no kanyo Raila Amolo Odinga ni kanyo gi atamalo prauchiel en kanyo laro komno gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Lands kato kanyo luwe gi William Ruto mantiere gi atamalo 32 kolaro komno gi duon bura mar UDA mano kanyo kaluore gi nonro mano tim gi Ipsos ka bende kwadhi mbele kanyo waneno kanyo ka huma majalar content piny Kenya wang'iye mar William Ruto kanyo North Rift kanda huma rokak Nyakoro Mgajuang en kanyo gi 43 atamalo 43 kolaro komno gi duon bura no mar UDA kato Raila Amolo Odinga bende ni kanyo gi sir maromo atamalo 42 marokak kanyo mabeni luongo ni North Rift kwadhi mbele Nyakoro Mgajuang ineno kanyo ka huma majalar content piny Kenya gwengego mag dhowad nam chumbi waneno Raila Amolo Odinga kan kanyo gi atamalo 56 mano sir moyude dhowad nam chumbi ka bende William Ruto nigi atamalo 30 kwadhi mbele Nyakoro Mgajuang kendo wang'iyo kanyo ka bende wang'iyo huma majalar content piny Kenya Eastern kata yo Ukambani kocha waneno Raila Amolo Odinga kantire kanyo gi atamalo 67 ka bende William Ruto luwe gi atamalo 27 kwadhi mbele kendo kanyo waneno ka huma majalar content piny Kenya gwengego manyanza kama Raila Amolo Odinga ntiere gi sir maromo atamalo 78 ka William Ruto ni kod sir maromo atamalo 12 nonro no kadhi mbele kanyo waneno ka huma majalar content pinye Mount Kenya kata mana gwenge mamasawa luora mar God Kenya William Ruto ni kanyo gi sir maromo atamalo 78 ka Raila Amolo Odinga ni kanyo ga atamalo 14 kata sir maromo atamalo 14 e gwengo mag aluora mar God Kenya ka bende kwang'iyo ka Nyakoro Mgajuang waneno kanyo ka huma mar content piny waneno kanyo ka nonro koro miyo wa giduto ka bende wang'iyo maber ni jolar content piny Kenya gin 4 waneno ka Raila Amolo Odinga pod ni malo atamalo 47 e pacho ka waneno ka William Ruto bende ni atamalo 41 luwe kanyo gi George Wajakoya mano mar Roots Party man ga atamalo 2.9 David Mwaure Maragano Party bende ni kanyo gi atamalo 0.2 kato ntiere jogo mabende pok ng'ado wach nyaka kawuono dong mana ndala uchiel kende atamalo 9 mar oganda jo Kenya pok oyiero ni to en ng'a mabende gidhi siro lwedo e yiero no mabiro wang'iye mago mag Tifa Nyakoro Mgajuang kapok wachako goyo mbaka gi wendwa wang'iye kanyo waneno ka Tifa nogolo nonro margi kendo riwruoge mag siasa ne giwacho ni ne ging'iyo mago e kaunti ma Kajiado kama giwacho ni Azimio la Umoja pod pek gi atamalo 47 ka bende luwegi Kenya Kwanza atamalo 33 kato ntiere mago mabende pok oyangore maromo atamalo 20 kwadhi mbele kanyo waneno ka riwruoge mag siasa kaunti ma Nairobi waneno kanyo ka bende Azimio la Umoja pod ni mbele gi atamalo 50 ilwe kanyo gi Kenya Kwanza atamalo 28 kendo ntiere jogo mabende kata mago mapoko yangore atamalo 22 kawatieko kanyo Nyakoro Mgajuang wayudo ni content piny Kenya kaunti ma Nairobi ne gitimo nonro kendo giyudo ni atamalo mar jogombulu ma Nairobi atamalo 52 siro Raila Amolo Odinga lwede yiero mabiro kata atamalo 34 siro William Ruto George Wajakoya ntiere kod atamalo 5 kaeto David Mwaure bende ni atamalo 1 ntie jogo mabende nyaka sani pok oyangore to ginto gidhi siro ng'alwedo ni kanyo atamalo 8 Nyakoro Mgajuang mano e chal mar nonro mar paro odhiambo makawuono wantiere gi wendwa mondo ginyisie ni to ginto ang'o ma giparo ahinya ko otudre kod weche ma kamagi we achak gi apisa mar info track
nyiswa ni wechegi be gin adier margi ni kanye. Nitiere joma osebedo ka chich kendo giwacho ni magi mondika paro maonge kuku magi. Erokamano Lydia, kachiel koda joneno kachiel koda jowinjo magwa. En gima ber mondo mi waler ne jo piny ni kata wach kaka wan kambi mar jo Infotrack ni nonro ma watimo gi gin nonro ma gin adier kaka wanene kaluwore gi kor lwasi mar siasa e piny mar Kenya. Kata kembe mang'eny kaka moko miselando ma bende tiyo tich ma mbe watimo golo nonro gi ka gipenjo paro mar jopiny. Tadwaro koni ni kata ki japur kata ki nyathi skul kisomo, japuonj nyaka timnie test moro, nyaka temie. Koro nonro gi inyalo wach ni gichalo tem mitemogo ni to koro ka idhi tim penj tarik 9 dwe mar 8, duoko nyalo wuok nade. Kata japur samoro ok inyal dhi golo cham te e puodho dichiel, nyaka ilimie ni to bando maneno ka osegolo wino gi bosechako ikore. Kata ka en njugu midwaro pur, ok inyal dhi pudho gi te, nyaka ipudhe achiel mondo ing'e ni to seikore machalo nade. Koro mano ema miyo kembe kaka magwa, kaka mag Infotrack kata mamoko go timo nonro mondo gigole ni to paro chalo nade. To kaka iomo wacho, jomoko temo ga wacho ni samoro nonro gi ok gin adier, gin gik mindika ndike otas tigolo. To kapar ni kata un kaka jofwambo gi keyo, unyalo bedo ni unyalo ndiko kata unyalo yango ne jowinjo kachiel kod joneno gimondika ndika maonge kuku mare makidwaro doyo tiende tiyude ni to time nang'o to ang'o miyo time. Koro mano e duoko manyalo wacho mokwongo ni nonro gi kaka marwa samoro nitie maweyo golo sani maparo ni jofwambo pod tedo kokang ginyalo nyiso jowinjo saa 3 ma bende ok opogore ahinya gi gik maneno ka joma timo tich kaka wan watimo golo. Erokamano. Dr. Joseph, machiegni nyiswa ni to in nyalo bedo it jopiny seche mama en apisa mar Infotrack to in yako chair japiny winje ni to gin to giwachang'o. Iparo ni gigi be jopiny kod gadier to ere pachi ewi nonro ni kapok wadhi mabor. Erokamano ahinya Lydia kendo mosenyikwa Ramogi. Wach mar nonro onego wang'e maber ne to nonro ni en ang'o. Mokwongo nonro ok en adier, ok onyal bedo adier, to obedo machiegni kod adier nikech ma ipenjo paro mar ng'ato. Iparo nang'o, koro ma ang' nobed ere ng'ama chiegni gi ansa. Emomiyo king'iyo kaka aseneno report mowuok gi, chiegni 4 kuomgi kata ka ok chal e point tineno ka gi agree, giwinjore ni en ng'at moyombo wadgi. To kendo ing'iyo e nonro kamili ok onego bed ni pogruok bedo kod moloyo 5 point 5. Koro kinde kanyo kineno ka jomoko golo point maka Tifo ogolo, Ipsos ogolo, Infotrack ogolo, onego ibed gi chich ni to kar gini nyaka bed ni ma e yo mochomo. Ang'o momiyo wacho ni pogruok, gima nyaka wang'e ni pogruok ni nyaka ang' bedi nikech nonro ng'ato nyalo golo nonro kaka ohero. Ting'e ni mano ok lich, nikech anyalo dhi tapenjo ni Jivan kod Lydia, iparo ni ng'ama dhi loyo kawuono? To kuom ji ariyo kende kusekona ni ng'ato wacho ni ida wacho ni ma en Kenya Kwanza, to Jivan jak wacho ni en Azimio. Gino dhi golo ni un 50-50. Ng'at machielo openjo ji 3, ji 2 moro 66, moro dhi bedo 33. Nyiso ni nonro ni nitiere yo manyaka luwe godo mondo mi ochom yo. Iluwo ni to ng'ama penjo en ng'ama nade, to ng'ani ni penjo kure, to ng'ani timo ang'o, to gin ji adi mani penjo. Emang' no mi pogruok bedie.
Koro nitiere kiwango ma kokigiko kipenjo penjo maber, ok ipenjo ji mang'eny, kata in idhi kamoro tidhi mana idhi donjo kata mana wach ni donjo e piny jo Waluya, ichopo kata mana Likuyani, tin kanyi da penjo ji te ni to ere ng'at mohero ka. Duoko ma gibiro miyi biro bedo mopogore kaluwore gi ng'at ma gihero kanyo. Atemo wacho ni ka jok ma pachgi dwa bedo machalre, ibiro yudo ka opogore, nikech mane mang' nomi, nikech ka ipenjo jok ma pachgi chal 1,000 kata ipenjo mana ji 5 kende, ipenjo mana ji 50 oromo, ok ochuno nyaka ipenjo nyaka ji 1,000. To jok ma ibiro penjo ka gin jomoko, iyudo ka nitie jok moko ma jokwong', nitiere jok moko ma jomiel, nitiere jok moko ma jo ohala, nitiere jok moko ma nyithindo, jok moko nitie jomoti, jogi dwachgi opogore opogore. Koro nonro gi biro luwore to be penjo mano penjgi be ne giyudo ji te modak e gweng' kanyo kendo e Kenya. Mane mang' monyalo yalo go moro king'iyo achiel kuom kachiel ga no penjo bi namo. Koro yie gi nonro gi. E kang' ne mi yie kode. To akoni ni kaka jalony gima chako godo mokwongo ni tang'o miyo gigo pogore. Aseneno achiel mopogore kuom 5 mopogore gi jogo te. Kech ene mowacho ni jo Kenya Kwanza jachung' mar UDA nigi iluonge ni Iris eman gi 54 to machielo 43. Koro inoyo kata e yie gi nonro mosetimgi. Anyalo wacho ni nonro mosetimgi gi ginyiso wa rameny, lakana wacho nonro gi gin rameny, ok gin adier. To koro kama adier margi bi ng'eye, nikech kik waket ni nyaka ang' giyud gi cha point te. En dier margi ni to ere machiegni ga dier moloyo. Erokamano. Kaduogo ir Wanyingo, ntiere kaka nyaka ne chak ket gol paro mar chik. Waneno mana ka gin e buo 50, to chik dwaro ni nyaka jaloch bed gi 50 medi 1 moro. Iparo nade? Wadhi timo yiro ni diriyo, koso dipo ni ntie kaka ndalo 6 modongi, ntiere jogo ma bende kaluwore gi paro mar chik mogol, ntiere jogo ma bende poko yiero ng'ano ma bende gidhi gone ombulu. Iparo ni ginyalo ko pachgi ma giriw lwedo. Kabe naneno kanyo ka maling'ling kata mango muse golo odiochieng' ma kawuono. Diambo ma kawuono nyiso kanyo Raila Amolo kone gi 49 dong' mana tamala 2 kata 1 kende to ogik kacha. Ere pachi wachne? Mana kaka daktari otemo wacho, king'iyo kembe duto matimo kata marwa mar jo Infotrack, ki onge ng'ama osechopo 50. Kambi achiel ero kaka osewache mosenyiso ng'at mokalo okang' mar 50 gi wiye. Aneno kembe misomo 2 go, nitiere jok ma pok oyango pachgi. Kata wan marwa, duoko marwa kawuono ne ogolo ni ji atamalo 6 pok ogolo pachgi. Tatamalo 6 kigoyo gi dhano ma ondikore 22.1 en namba maduong'. Olao jo mang'eny ma wach ni pok ogolo, pok oyango ni gidhi go ombulu. Onyalo bedo dhano karibu 1,000,000 ka koro wakete namba 1,000,000 gi bathe. To mondo mi ang' wayud ng'at ma dhi yudo atamalo 50 kod kura 1 en ni mondo jok ma pok nyo oyango ni dhi goyo ombulu, mondo yangre gi chieng' ma gidhi goyo ombulu gilut ne ng'at ma gihero. To wan be kaka ne wang'iye mana kaka iomo wacho, samoro gini dhi bedo ma kenda luonge nang'o, onyalo dhi amodhi ka ogo ombulu tielo mokwongo, onyalo dhi amodhi. To mano bende chik no oseketo, kodhi amodhi kata ng'ato koyudo atamalo ma chik dwaro, ting'eni dhi nuo yiero ma budget giri ne sirikal oseketo kata IBC oseketo budget tenge ni kaponi okoyudi, kech koro ibro ket mana thuondi 2, sani gin ji 4. Kaponi onge ng'ama oyudo 50 ga gine 50+1 cha, to ji 2 motelogo koro dhi e yiero, tiyudo ka koro iweyo ji 2 ma bende nochung' kodgi.
mondo koro yangre ni kind ji ariyo gi ere ng'ama inyalo yier. Koro ka ji opono dok e yiero to mana ji ariyo ka ji ariyo kende ma koro dok, ng'at mobedo namba 1 kod namba riche. Koro ponono ni jomoko modong piny ka gi yiero ma gichungo, koro lokruok nyalo bedo. Lokruok biro bedo nikech koro sano koro jok manye ungo ji ariyo moko gi nyaka koro ng'ini to koro an joga dwa koro mondo dhi osir kumar. Ing'ini sirikal iwacho ni ochalo dhiang', iye lach, jok mochungi bende chunygi nyalo gombo ni mondo koro giung achiel kuom jok machungi, kata ji ariyo go te nyalo ungo ng'at moro achiel, koro gibedo ni ne gin ji adek. Nineno kata yiero mane otimore mokalo mane Supreme Court doho maduong' noduogo wachonwa higa mar 2017. Nineno ka jochung' moko nodhi mamoko wacho ni an koro kachung' an koro aungo ker madhi weyo tich kawuono. To ne machato ne oketh manombulu ni mondo dhano dogi yiero. Nineno ka migosi ma Raila Odinga notamore mok gin en ok odhi ombulu, to jok manodong' to nitie jok ma bende nochung' wacho ni wan waungo rais mane tiyo ndalono kata matiyo sani. Mane gima biro timore ni kapo ni jogi odhi amodhi, nikech wadong' gi ndalo kawuono wan gi tich ariyo odong' ndalo 6 te siasa. Hapa ni kata daktari nyalo koni ni e siasa kae odiochieng' achiel kende nyalo duone ng'ato pi kata nyalo miyo pi bedo maler. Koro mano nyiso ni pod wanyalo bedo gi pogruok kata mandala 6 kata mana ndalo achiel. Ndalo achiel kende ne ini wadong' gi ndalo 6 to anakoni ni e siasa ka ni odiochieng' achiel kende nyalo miyo gino lokra ataro ne ng'ato, nikech samoro nyalo bedo ne kata samo wagolo nonro kaka wan kambi mar Infotrack waja wacho ni gini wagole nikech en pach jopiny gi sechego ma jogi ogolo en mana paro gi sechego to nyalo lokore ne kaka nisani dhano ringo weyo. Nitie jok moko malwar wacho ni an koro kachung' anaungo ng'ane lwedo, kata jok mochung' rais. Samoro ng'ato nyalo bukore kiny lady aichiew to un jofwambo konwa ni ng'ane oweyo en koro unga. Samo weyo no joge nitie gik moko ariyo manyalo timore. Jok mane unge lwedo nyalo weyo ni korano kadhi go kura, nikech ne ang'eyo nyaketo geno na kuom Lydia to Lydia oweyo chung' korano kadhi go ombulu. Kata kaka Lydia koro chung' mowacho ni eno support daktari, koro jogi tete dhi ungo daktari lwedo. Ng'ini koro odhi miyo ratil mari idho to jok moko go ratindgi gore piny. To gik ma dhano jo siasa wacho bende ketho, nikech samoro watimo nonro, kwatimo nonro to ja siasa ne nitiere kanyo no campaign. Ng'ini kanyo koro e lwasino en mokwako kanyo ming'ino oduo ne jok moko pi, en miwache, en thum were. Kaki ng'ato chako biro chak ng'ane ma koro thum wero, kech dhano siasa ka nitiere chalo ratil ma samoro idh malo samoro lwar. Ni neno kaka nonro mag kembe go golo kata mekwa yudo ka samoro ng'ato idho ng'ato lwar, ng'ato idho ng'ato lwar, luwore gi gima ng'ato timo e ground. Erokamano daktari na duog iri winjo ko wacho ni nitiere chal ni nyalo dok e yiero onge jachunga mose gike 50 atamalo 50 media achiel kaka chik dwaro mondo mi okaw loch mar tend piny Kenya. Ere gima dhi timore jakora mondo dwani mondo winje ni to ponono ni wadok e yiero ang'o gini madhi timore kata kwa dok to kendo bedo mana kamano bro bet nade? Abiro pogora konde matin nikech e yiero ni kaka aneno kaluwore gi percentage mosewuok dipo ka ji odok to thuolo mar dok e yiero mar nuoruok thin kabisa. Gimomiyo thin en kama: kineno e yiero ka onge kura migoyo ne ng'ama pok ong'ado pache. Jok ma pok ong'ado pachgi ma pok oamua ni gidhi gocho kanye, jogo ng'eny moloyo kura mar Wajakoya kod David Maure. Iyudo ka moro nigi 1 to moro nigi 9. To kichako ng'iyo trend nyaka nyocha kembe gi chak golo gigi. E seche mane pod gigolo
ka moro golo 41 ni ng'ama oloyo telo mbele nigi 41 tiyudo jok mapok ong'ado pachgi 22. Koro sani neno ka sama nogolo mondo nitie 49 tineno ka jok mapok ong'ado pachgi gin ji 6. Ji 6 gi onge kama gibiro goche. En mana ni candidate ma wan godo 4 gi ema gibiro goche, to thuolo ni ng'at manoyudo ji mana 9 kata 1 biro yudo 6 gi thin malich. Koro nyiso ni ng'ama noyudo, to wawuondre ni wamiyo gi 1 gi te. Nyiso ni ng'ama noyudo 49 cha pod ni mbele osedonjo 50. Tidwaro mana kisege 50% timanyo mana gini 1 kende. Koro mano nyiso ni jochung' moko 2 mane piny Wajakoya kaachiel kod David Mwaure ponono ni jodok e yiero gin ng'ano ma bende gidhirigore go nigi atamalo malo mar yombo. An awacho ni yiero ji ok bidok. Kang'iyo trend maseyudo koda gichung' koda ok gichung' sani gidhi chung' nikech pogruok dhi wuok e percentage mapok oloko pachigo, mapok okawo thuolo. Nikech odiochieng' midhi go kura, idhi mago kura kuom 1 kuom ji 4 gi. Seche gi wachalo joma igone kura mar ji 5. Ng'at mar 5 ka iluongo ni ng'ama pok oloko pache. Koro ng'at mar 5 ni en oonge chieng' tarik 9. Manyiso ni jogi onyalo dhi wacho kanyo dong ndagana nala 1 kendo romo loko wechego mag siasa. Onyalo ayie gi mano. Ema wacho ni jogi biro loko pachgi ma chieng' tarik 9 gidhi gocho ne mana 1 kuom ji 4 cha to ok ng'at mar 5. Nyiso ni chieng' thuolo moro ma sani ji wacho ni anapo aloko pacha biro bedo ni onge. To gidhi go kochi kuom ji 1 to kipogo kura kuom ji 4 gisekalo 50. Nikech sa neno kanyo ka sawa osedhi kata kamana miye seconds moko nyiri moko 30 mondo iwach mogik kaito walori. Lydia erokamano gima jo Kenya mondikore 22,000,000. Aneno ka nonro an wagolo wacho ni atamalo 91 oseyango ni gibiro dhi go kura. Onego dhano wuogi mondo dhi otim ogo kura mondo gin magitimo uamuzi e debe kacha. Kiwacho ni samoro jachung' miungo lwedo kura mag parogi oseketo malo, in koro kidhi go kura kata oseketo piny kidhi go kura, idhi medo the undecided. Koro en ni jok mondikore 22,000,000 ma Nyasaye biro miyo thuolo owuog te odhi ogo kura to giket kwe. Erokamano. Wach mogik daktari. Wach mogik en ni katibedo e odi to nyiso ni go kura. Ema ni go kura kama ne ok idwaro. Koro nyiso en duol maduong' ni mondo jowuogi odhi go kura. To sache mineno mag opinion poll gi, paro gi, omiyo nachako kawacho ni ok gin adier to gichiegni gadier. Koro sani kineno asechopo omedo ginyisi mana ranyisi rameny ni mae yo midhi luwo to ok bikoni kama intiere. Koro nyiso ni kinda nyaka med bedo godo mondo mi wayud telo mar ng'ama ng'ato dwaro ka okibede ot ni rito ni jomoko dhigo ni kura mondo ang' gimi ng'at mani dwaro cha odlo. Nyakoro mga juang mano kanyo e ote mabende pod medo mana biro iri kanyo ni kati bedo mane ot nyiso ni go kura to kata kamane goe kumarach nikech okibedo gi thuolo mar yiero ni to en jatelo mane ma idwaro. Mano mana kaka jo wendo osenyisowa kanyo odiochieng' achiel kende oromo nyiso ng'ato kata kano poko okawo thuolo mar ng'eyo ni to bodhi goe kata ok ogoe oromo kelo lokruok maduong' mokalo. Wamedo manyien wechego mag siasa kata kamano pano dong mandala 6 Kenya kono mga juang to piny Kenya dhi yiero ma dwe mar 8 tim yiero makare idhi edebe kendi ket ratichi e tim tarik 9 no dwe mar 8. Kete mana ka RAMOGI TV nyinga Lydia Okeo.